Eteni gama somo Julius Migos onyiso tend skunde mapacho ka mondo mi osir piny owacho chwalo chiemo mag migago ne skunde mag primary. Kolose kinde yawa yanga klese manyasani mar mapar kod auchiel skunde primary mag Mbauro gi Mbohoi. E gwenge mag Taita Taveta Migoso koni piny owacho geto medo kwan jopuonjre ma biro yudo migago e chenro kowuok milion 2.6 nyaka 10 e counties duto mathurka. Magitimore bang' jotelo mawuok Taita Taveta kotelni kod jod bura Maundai Danson Mwashako se migawo mar somo wi chenro mag migago ne jopuonjre makono. Mungu anapotuangalia akiwa kule juu mbinguni. Katika Kenya saa hii tunalisha watoto milioni 2.6. Lakini kwa programu ya serikali tunaendelea kutafuta fedha ya kuleta ile school feeding program ifikie watoto milioni 10. Na katika hiyo program watoto wa undanyi watakuwa ndani. Njaa ya mtoto mwenyako undanyi na njaa ya mtoto mwenyako Nairobi ama kule Mudhurwa ama kule slums ama kule Northeastern ni the same. So na hawa watoto wote ni wetu. So tuko na program ya kufanya kuensure kwamba watoto wetu wote milioni 10 wale ambao wanahitaji chakula wamepata hiyo chakula.